Machiegni kendo koro donjo kidieny mar lesson omende AY iluongo ni omende AY kwayo wero kanyo ruodho bende rwako e lesson kana asenyisi chero mar ruodh geno koro pod dhi nyime jayalo Dickson Odiwuor ma bende wantiere godo kawuono mondo omi anena thuon wach mantiere kawuono janabi mane ok ywe mano wach mabende koro idwa winjo ka en janabi mane kete mana kanyo kata kamano kapok wachako wayudo alama Odoko ni erokamano Jehova Nyasaye odiochieng' ma kawuono kendo mondo imiyowa thuolo mar wuoyo kod jogi. Roho mari maler otelo nyaka watiek e nying Yesu Kristo ma jawaro. Amen. Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath and good news. Kiche orumo, itieko maber? Kiche orumo. Onego ubed gi jalo Charles Odinde kata en Tanzania kuom weche moko. En monego wabed kode. En e weche moko motenore gi weche mago mag alwora ni machiegni. Last week ne wan kodi kendo ne wang'iyo wach mamit ahinya kendo ne waloso kuom chuny mar dwaro mar malang' gik puonjore mathoth kendo kawuono wadang'iyo janabi mane ok ywe. Thuon wache kata bende wachich bende koro miwa wuok e buk mar Jona 4 Wesne 10:1 mawacho ni to an ok dakech Nineve koso dala maduong' no kama nitiere ji moloyo 120 ma mak nyal pogo lwetgi makora chwich gi lwetgi makora cham to gi jamni mang'eny bende en penjo kata en muma bende koro penjo en wach ma bende koro wadadhi ng'e anena kendo matut jalo dhi medo lero kanyo kwa ng'iyo gima jandiko bende koro nonyisowa kae kata mano ma bende koro nomiwa ni wach nachiel kuom sigene mamit ahinya mane ndiko maler nyaka bed mano mar Jona ne en kaka janabi mar Nyasaye ng'at mano luonge gi Nyasaye to kata kamano ang'o mano timore ne oringo koweyo luong ba Nyasaye ka bang'e chien kanose yonde gi wach e yor chandruok mane oromogo to noloko pache mi kendo nomiyo Ruoth Nyasaye luor kendo timo kaka Nyasaye ne dwaro to noyie timo kamano mana ka ang'o mano timore ng'ur gi jogo mane okele mondo otimnegi neno nolokore kendo ngimagi koro ok nok adier kethruok mano nego bedi margi jalo mar Jona kiwinjo penjo mopenji kae kod gima notimore bang'e kanosedo yien jalo bende koro nowuok kane oore to nodwa dhi Tarshish tema ka osetamore to rech nodhi omuonye motieko dala dek e iye kanyo gi ong'oge kuma Nyasaye madwar mondo koro dhi kuchocho bang'e to wacho ni kare Nyasaye duong' watim gima Nyasaye bende koro notima jalo koro wang'e ne to joma koro odeweng janabi ma ok ywe waseng'e ni en Jona janabi ma ok ywe ang'o ma bende koro dang'e all through week ma bende koro watieko erokamano ahinya wani puonj mar 12 kaka isewacho kendo thuolo mar subject ma kawuono en janabi ma ok yud thuolo mar yweyo ka kota ni mangima wasabedo kwang'eyo yweyo to ahinya yweyo kuom Kristo mana omiyo wachopo kuom jal moro ka making'eyo kaka gore kanyo tibro neno ka jalni onge kod yweyo en kod chandruok mang'eny te wabro fwenyo ni ere kaka jalni nyalo nwang'o yweyo kokalo kuom Yesu ka thuolo mar subject tutho to en nonego bed ni yweyo e lwedo ma Nyasaye kendo nitiere weche adek madongo. Namba 1 janabi mok ywe wanwang'o ne Jona kaka isewacho janabi ni oringo owe Nyasaye mano wabro nono kaka gimomiyo noringo bowe Nyasaye asto be kano ringo bowe Nyasaye nochako duogo janabi nochako wacho weche moko e dhoge kanyo ni ne ber ka Nyasaye okawo ngimana molo na bed na ngima ber ka tho molo bedo ka ngima wadhi ng'iyo weche machalo kod mag Kuom kachalo kod weche ma opogore ahinya ang'o miyo wuok kuom janabini wabro nono achiel kachiel mano miyo thuolo mar subject kawuono en joma ne we warang Jona namba 1 kod gik ma wanyalo puonjore kuom bedo mare maonge yweyo kod bedo maonge kod kwe jali onge kod weche ariyo namba 1 jali onge yweyo namba 2 jali onge kod kwe ka ng'ato onge kod yweyo nyaka kos kwe to kwe kaachiel kod yweyo wang'o kuom Yesu mangiso ni chal gima ng'ani noweyo ndara mar Nyasaye emomiyo gik mkare okoso koro kaka wadhi medo dhi nyime kod lesson wabro medo fwenyo gi gimomiyo owacho weche gi kuom Jona ni erokamano mane wacho bende wadhi ng'iyo anena kendo wacho ni wadarango Jona kod gik ma wanyalo puonjore kuom bedo mare maonge yweyo kod bedo maonge kod kwe wacho ni Jona bende koro ne onge nomanyo kuma onyalo timo ang'owa kod bende koro nonyalo yudo yweyo to wayudo ka koro en ngimane koro process no ne gima koro thage ahinya oringo pondo jalo kapod mana kaka wasewacho wadhi ng'iyo anena about Jona ang'o miyo Jona ne ringo pondo ang'o miyo noringo pondo
dibed ni samoro pondo manoro dhi pondo ni nogamo yweyo, nomanyo yweyo mare owuon koso yalo kae makoro wang'e anena oringo opondo wang'e ane chaka ne wang'e kod mano. Erokamano ahinya. Chak tich nitiere wach mangima ni oringo asto pondo. Koro penjo moro maduong' biro en niya, bende nitie ng'ama nyalo pondo Nyasaye? Onge ng'ama nyalo pondo Nyasaye. Nikech kata mana rogo ei piny Nyasaye manochwe rogogo. Kara diponde odi to wa Nyasaye neno kanyo. Mano mi nyalo pondo ne dhano to Nyasaye ok nyal pondo ni. Wach machielo man wadwaro mondo wanon en niya, noko paro mondo opar wach gi Nyasaye, mondo opor wach gi Nyasaye. No, Jona noko poro wach kod Nyasaye. Omiyo luong mar mokwongo mar Jona chal gima noyie mondo opor wach gi Nyasaye. Mano luong mare mokwongo kalure kod buk mar Ruodhi mar 2:14 wasne 25. Luong mare mokwongo noringo bo wuoyo kod Nyasaye. To luong mare mar ariyo Jona noringo bo weyo Nyasaye. Mano wach malit miwuoro. Omiyo Kristo wacho niya, Jona nong'ado wach mondo omany yweyo mare owuon. Ok inyalo manyo yweyo mari kendi. Yweyo wanuang'o mana kuom Yesu kaka wane wasudo chien kacha. Jona nomanyo yweyo mare kende. Kendo notimo mano e kinde mane oringo ataro mar kor mane Nyasaye oluonge mondo odhiye. Mano nokelo chandruok ahinya. Ang'o miyo Jona nonuang'o thuolo mondo ringi? Jogo mane odhi laronegi wach ne gin jok mane seche moko wigi tek ahinya. Ang'o miyo wigi ne tek? Ne gin ruodhi ma wigi tek, ma winjogi ok yot. Mano miyo jandiko wuoyo e last paragraph ka. To wacho jo-Asuria ne nyalo bedo mager ahinya. Kata ka wawinjogi e kinde mane piny nitiere no, kendo Nyasaye oro Jona mana e chuny piny ruoth machalo kamano. Mang'iso ni piny mar Asuria, ruoth mane orite ne ruoth mane wiye tek ahinya. Jona yudo thuolo mondo odhi e piny ma dhano wigi tek, kalure kod rakas second paragraph kata kod third paragraph, mok wanyal somo duto kalure kod kinde. Kelo wach maduong' ahinya kaka ne nitiere kama lich miwuoro, ma kata jalemo ma kawuono, ing'eni kawuono wayalo kuonde mane osalosi. Kendo wayalo kuonde moko ma wayalo kama yom ma onge kata mana kidi minyalo goyigo. To Jona mi thuolo mar mondo odhi oyal kuonde mane weche tek. Kama jobale. To kata kamano odhi fwenyo niya, ni be kama jobalo ka. Bende nitie jok moko manyalo loko pachgi. Buwinji dwaro ma Nyasaye kaka wadhi medo dhi nyime wadhi fwenyo wachno. Omiyo wach mogik en niya, jo-Asuria ne nyalo bedo mager ahinya. Kata ka wawinjogi e kinde mane piny nitiere no, kendo Nyasaye oro Jona mana e chuny piny ruoth machalo kamano. Kare mano ema nyalo bedo ni nomiyo Jona koro ne ok dwar dhi. Wabro miyo wachno achiel kachiel. Wabro miyo kanyo kendo andonga mantiere kae ko wade piny kanyo. Penjo ni noringo owuok e nyim Nyasaye. Mani ngeni piny oringo owuok e nyim Nyasaye. To bende isetemo mar timo kamano in bende wuon. Iwacho ni kinde makomo bata isetemo mondo ringa ng'owa iwuok e nyim Nyasaye. Ka kamano to iwacho ni notiyo ni maromo nade. Gin puonj mage ma winjore isepuonjori kuom both ma kamano, both ma bende samoro ne timo mondo ringi iwuog e wang' Nyasaye. Ang'o mano timore ni? Idwaro ni koro igol nendi kanyo mondo imiwa kanyo duoko. Ong'e na yweyo mar ndalo adek, yweyo mar ndalo adek ma pod wan e siganda Jona kacha cha. Kendo inyiso kanyo ni ng'wech mane Jona ringo kowuok e nyim Nyasaye ne ok nyal bet maonge chandruok. Yweyo mar Jona kuom kinde machiekne ne obedo gi chandruok e kinde ma Nyasaye kuom hono ka nokelo apaka mager. Nyasaye noreso Jona e liel mar pi mane ogolo chik mondo koro rech ores Jona. King'iyo kanyo kata bende kisesomo chien kata ka nipuonje tiyudo ka gimobedo kuotere kata ni yweyo kaka okete ni kuos. Nyiso ni ok en yweyo ma minya wacho ni yweyo cha. Koro yweyo mar Jona ni okete ni kuos, yweyo mare. Nyiso ni en samoro gima noparo ni en yweyo to ok en ang'owa. To ken yweyo. Kata kamano mano timore mana e kinde mane Jona yudore kochwe e yweyo mar ndalo adek. Kochune e yweyo mar ndalo adek e rech maduong'. Eka nofwenyo kaka owinjore oyiengre kuom Nyasaye. Kinde moro chunore ni mondo okelnwa kuonde ma waonge gimoro amora ma pinyni nyalo mondo wayiengre eka mondo wafweny ni Yesu en ng'at mar kuon adiera madwaro moloyo. Mano wacho bende ni wacho kanyo to joge manobalo bende ne girwako wach Nyasaye. Koro yweyo mar ndalo adek jayalo. Ang'o ma bende koro puonj mwayudo kae kaka jo-Kristo? E puonj wayudo wach moro mangima ni Nyasaye nyalo chunwa gi yweyo.
kendo wanwang' ka tich ariyo ichuno Jona kod Yweyo gi thuon. Aonge chung Jona kod Yweyo gi thuon, Nyasaye okawo tere e liel. To liel mokawo tere Jona, ok en liel mikawo sanduku ilore lo, ni sanduku lor. Kata ikawo lo ionyo kuom ng'ato. En liel ma ng'ato tiere ei rech. Penjo moro maduong' en niya, ni ei rech ka, Jona ne yweyo nade? Nikech rejni ok ang'eyo kata ok anyalo explain ka nwachopo e polo to nwapenj Nyasaye ni rech en rech aina mane omuonyo Jona ni. To wach mangima en niya, Jona okoso dhi e piny mane ore, aso Nyasaye otimo gimiluongo ni hono. Hono mane Nyasaye otimo, oyiemro Jona obed ei rech kuom ndalo adi? Kuom ndalo adek. Mano miyo Diko wacho niya, Nyasaye noreso Jona e lier mar pi, mane ogolo chik mondo rech ores Jona. Kata kamano, matimore man e kinde mane Jona oyudre kochune e yweyo mar ndalo adek ei rech maduong', eka ne ofwenyo kaka owinjore oyiengre kuom ng'ano, kuom Nyasaye. Wach moro isomo wach kae mamit kabisa niya, ni kinde moro ochunore ni mondo okelwa kuonde ma onge gimoro amora ma pinyni nyalo mondo wayiegre, eka mondo wafweny ni Yesu en ng'at ma ka kuom adiera wadware moloyo. Yani Jandiko wacho niya, seche moko e pinyni nyalo gik ma kata mesa mino kwa yiegre nyalo bedo ma onge, kata mana nyithindo nyalo bedo ma onge, kata mana tich nyalo bedo ma onge. Koro gigi bedo ma onge te. Asto penjere niya, can we still survive? Bende pod wanyalo survive? To wanone pod wanyalo dak nikech wayiegre koro kuom Nyasaye. Mar wach mar ariyo, we awach wach mogik. Chuny lemo ni nochomo hekalu. Jona ochune mondo dhi e hekalu mondo penj Nyasaye wach. E hekalu mane Jona odhiye? Nodhi e sanctuary maler. Wach mane Jona odhiye ni sanctuary maler e thuolo no en ni wach nochopo nyaka e polo mondo Jona onwang' resruok. Mano wach mar ariyo. Wach mogik, omiyo koro ong'ado wach mondo mi otim tich mane owinjore otim kendo oluw chik mar Nyasaye. Kendo achien koro nodhi Nineve. Aken biro winjo wach moro. Bang' kadhe e paka kaachiel kod chandruok, asto Jona nokawo lemo ne botere sanctuary mar polo. Lemo ne Nyasaye nowinjo, as Nyasaye noyie mondo dhi e Nineve, dala manokadhe manokodwa dhiye, kodhi e piny mar Tarshish. Erokamano. Modhi e piny mar Tarshish, kendo wadhi yudo kamoro kama Yweyo bas wadhi yudo bang'e ni ote koro nochopo kare. Kanyo kuma bende wadhi next ni ote nochopo kare. Ewanyo bende koro wach kanyo. Penjo ne nitiere kae, kata gima bende ne wacho kanyo ni wabodhi penjore polo ni to rechni ne rom nade. Bedo ni rechno duong' ni chang'eyo ka jasomo kamoro, bedo ni rechno duong' kamano, ni to yudo ni rechno, iwach ni rechno kata bedo ni iye kende nyalo ting'o kata dhano 100 iye kende, chalo ndege. To ni ok onyal muonyo gimoro. Koro mane penj mathoth nitere kaka nomuonyo Jona cha. Onyalo ting'o iye duong', mi Jona chako ywe iye duong', lakini wacho ni ok onyal muonyo. Koro magi penj mabende koro wadhi penjo. Wadhi gamo Yweyo, chenro ma wuodhi pod dhi nyime kidieny maloso. Waduogo ng'eyo ni to ote nochopo kare e yo machalo nade. Erokamano ahinya bang' wuok e break, kendo kane waseng'iyo yweyo mar ndalo adek, kendo wawinjo wer kanyo mabende koro miwa kanyo to kod Kindu New Life SDA mower ni Jeni nini en ang'o? Penjono binyalo penjori adieri bende ni karang'o mabende koro notimore. Kata kamano nwang'iyo wach mar Jona, wayudo yweyo mar ndalo adek mabende samoro nok en yweyo ma ng'ato nyalo wacho ni yweyo, nikech ka in e kaburi kata in e liel, to ok liel mano mol ma kaka jomoko ng'eyo, to en liel ka in mana bende koro e rech. Wang'iyo anena kanyo ote ochopo kare. Janyalo ne watieko tich ariyo kanyo kiwacho ni wang'iyo ni to nochopo kuma nodhi e chayo machalo nade. Ote ochopo kare. Wachaka jage kanyo. Erokamano. Yes. Ote ochopo kare kaluwore kod buk mar Jona 3:1 nyaka 10. Yes. To nitiere weche moko ni jo-Nineve oweyo richogi. Kendo Ruoth Nyasaye nochako wuoyo gi Jona kendo wachone niya, wuogi idhi Nineve, dala maduong', mondo isiem jo-dalano gi wach ma abiro miyi. Kamano Jona nowuok modhi Nineve kaka Ruoth Nyasaye nochike. To Nineve ne dala maduong' gi lala moromo wuoth ndalo 3 kiya tung' koni nyaka kocha. Japuonjo e dalani nok ti kod PA system. PA nok tigo nendo dhok lilo. E dhok lilo ni jali wuotho kuom ndalo 3 to dhano 1000 gi wiye owinjo wach Nyasaye. Mano wanwang'e iye kanyo.
to wach maduong' e tich adek en ni ote nochopo kare. Nyiso niya ni kare watem mingni machal nade to dwach Nyasaye ema giko biro timo nade biro chopo. Kara miyo tich ote wacho niya ni gino kere mar dhano to oko bi chopo kare to ken ma Nyasaye to biro chopo. Omiyo gi ote onwang'o kinde mar chopo kare. Wanwang'o ka e thuolo ma John osegoyo mbu maduong' e piny ma Nineve, to ng'at manokuongo rwako ote ne en ruoth. Ere ka ruodhni norwako ote? Ruothu norwako pien mag gugru miyo podho piny mano mokwongo. Ruoth nochiko jotende kaachiel kod oganda modak e piny mar Nineve ne gibedo kod kuyo kuom ndalo mogwarore mak mana nikech ote mane John okelo. Mano wach mar ariyo. Ruoth nochako timo tim moro. Ruoth nochiko gik miluongo ni le ma gin chiaye ma wapidho. Chiaye go bende noko chiemo kuom ndalo mogwarore mak mana nikech wa Nyasaye. Omiyo wawinjo kata wafwenyo ni e tich adek ote chopo kare ka le winjo dwaro Nyasaye. Ote chopo kare ka kuonde mwapuro ma gin gine puothe chopo winjo wach Nyasaye. Ote chopo kare ka ruoth ma wiye tek obolore piny korwako piende mag guguru mak mana biro nade mondo winjo wach Nyasaye. Mano wanong'e kano. Mano mi ndiko wacho niya mana kaka ne jatimore ni jogo modak e ok chieng' chik nochiw gi ruodh Nineve mondo nyis ni nitiere lokruok mar chuny. Ng'ato ka ng'ato kaachiel kod le bende nyaka ne twe chiemo kendo ywagre kaka ne ywak to ndiko ok owacho. Legi ne ywak to ndiko ok owacho kaka ne giywak. Erokamano. Ruoth nowuok e kar dakne kendo bedo e buru mar laru, kendo mano ne en tim manigi nengo ahinya, kendo ne en ranyisi moro matut ka ruoth wuon. Ing'e ka wuon gimomiyo piny ok odwa lokore. En ruodhi momako piny e jomibadhi. Lakini mae ruoth mofwenyo richo, mobedo kod chuny mar weyo richo, mobedo kod chuny mar dwokruok piny mondo Nyasaye moting'e malo. Nyasaye noreso Nineve. Wach mogik, ne gichiwore e lwedo ma Nyasaye. Mano mar ariyo. Gima iwuor en ni Jona mane oyudo oseneno ng'wono ma Nyasaye e ngimane e kinde mokwongo, nenre ni paro ni ng'wono ma Nyasaye en gimoro mok oriwo ji duto, ni jomoko kende ema owinjore yud yweyo kuom ng'wonono. Wadhi fwenyo kaka Jona bang' ka wach Nyasaye osedonjo ni ruoth ogore piny kaachiel kod lange, to waneno kobedo kod kido moro machal gi moneno ka gima ote ne ok dwa chopo kare, to ote ma Nyasaye ma chopo kare. Ka wiye wil niya ni Nyasaye ma walamo e Nyasaye ma jang'wono ma weyo ni ji richogi, kata doko ni osesingo ni ng'ane biro tho, to ng'ane noweyo richone bobiro i lwet Nyasaye, to Nyasaye no ok nojwa ng'ate. Obiyo ndiko wacho niya wanyalo dhi mabor kod Nyasaye, to coming back to Christ is just a step. Nyalo bedo ng'ato osedhi mabor to biro ir Yesu en mana step. Omiyo wanwang'o weche matut ahinya kaka ndiko ma Nyasaye wacho. Jona 3:9 ema soma setieko. Kamoro Nyasaye dipo ka olokre moweyo mirimbe mikoro mi ok watimo nade mi ok watho. Ng'iso ni e thuolo ma jogi gibolre twendi Nyasaye, to wach maduong' ma gin go e Efeso 9 dipo ka Nyasaye oloko pache kuom weche madongo ma Jona nobiro go niya ni dala mar Nineve biro timo nade ibiro kethe. To Efeso 9 wacho niya kamoro Nyasaye dipo kolokore moweyo mirimbe ma ok watimo nade ma ok watho. Erokamano nyabe ni point moro kanyo mitenyo ma jogo nolero ni kata obedo ni jo Nineve ne giwinjo historia kata ne giwinjo sigana mar kaka Nyasaye notelo ne jo-Israel. To kata ni bed no giyie kod sigana no. To gidok giwacho niya weuru wachiwre kuom ng'wono mar Nyasaye, ok kuom gik ma wan wawegi wasetimo. Yeuru wayiengre chutho kuom ber mar ok kuom tekregi, to mana kuom teko ma Nyasaye. Amen. Erokamano ahinya. Wang'e na kanyo jaote man kod ich wang' kendo koro ok ywe. Jalo ka iwacho ni jaote ni onogore mabende owuoyo mana mar Jona ni. Ich wang' ne koro ne wuok kanye. Ang'o miyo nineno ni Jona ne ntiere to kod ich wang'. Iwacho ni Jona 4 ochakore kanyo gi ich wang' mar Jona kuom Nyasaye nikech ote mane oore nodhi maber ahinya. Jona chandore nikech onenore ng'at mofuwo.
wayudo ka Nyasaye ikawo thuolo mar wuoyo kendo poro gi janabi ne, to kata kamano ochalo mana nyathi man kod ich wang' mamalo ahinya, ma en ranyisi ni jogo maluwo Nyasaye gi adiera kata mana jonabi pod nyalo bedo kod weche moko madongo kuomgi kendo mahewgi ma nyaka koro gidwaro mondo pod gilo jalo ich wang' Onjo ndik wach moro e buk mar Jeremia 17 mokwadhi somo e sabich no kuom ng'at mabaro weya to geno mana kuom dhano. Ang'o miyo jandiko wuoyo kamano? Ofwenyo dhano kendo ng'ama inyalo geno. Kata obed mana janabi, kata obed mana jadolo, kata obed mana jakristo, kik igene. Ang'o miyo kik igene? En ng'ato ma en kodhi mar Adam. Kodhi mar Adam duto ni kod yomyom moko kata ng'ikruok moko, to ng'ato achiel motegno en mana Lwanda ben Yesu Kristo. Mano miyo wanwang' kantiere yomyom moko kuom Jona. Emomiyo jaote man kod ich wang', jaote mobedo kod ich wang' wi kik wili kane wachako chien kata wach ni jaote Nyasaye. Kendo Nyasaye ore, nyiso ni janabi mar Nyasaye. To kami janabi mar Nyasaye no, to iye wang' matek. Yie namda wuoye kod jonabi mar Nyasaye. Ere kaka jalo bedo janabi mar Nyasaye to pod iye wang'. Ing'e ng'ane, yani en ng'ama koloko ni wang' tipenje ni yawo. To ng'ane iye wang' nade to en jakristo. Dongi jadolo to iyi wang' nade. Omiyo gimomiyo Yesu nobiro mondo ogolnwa ich wang' kaachiel kod weche matek momakwa mane wan kod mokwongo. Koro omiyo kama intiere yie mondo ogol tim makoch man kuomi. Koro wanwang'o ni kata janabi nyalo bedo kod ang'ono kod yomyom. Winjie wach mangima ma jadik lesen keto to wacho niya, nowinjire obed ng'at mokwongo mar bedo mamor nikech ng'uono mar Nyasaye mewuoro. To kata kamano ka timo kamano, noyie mondo paro ne oba, koparo ni Nyasaye, koparo ni koro ni ji biro nene kaka janabi mar ang'ono mar miriambo. Winji, en jalo monego bedo kuongo rwako, to karo kwang'e ni Nyasaye nyalo timo wono kama. Beno kwang'e no nyalo bedo kod lokruok kamae. Ka ruoth wuone mosegore pije lowo, ka ruoth wuone mosebedo kod lokruok kamae. To kara en monego bedo kuogo chonge pito piny Nyasaye wacho niya, Nyasaye wen jogi kethogi nikech waseneno ka gibolore. To en kar mondo bedo kamano, to wacho jogi biro wacho ni kara nariambo nikech Nyasaye nowacho ni ketho pito koro ok okethe. Omiyo nok en wach maber. Wach mangima en niya, ni onego bed bedo jogo mang'uon. Erokamano ahinya. Wach mogik en niya, horuok ma Nyasaye ni jonabi magi en wach maduong' ahinya kendo mako dhok. None ni owinjire oti kod Jona kata mana e kinde mane Jona to nong'ado wach mondo origo timo nadi opondi. Ne kata doko Jona origo pondo to Nyasaye nong'ado wach mondo timo nadi mondo oti kode. Omiyo owinjire wago erokamano maduong' machalo nadi ni e gikone Nyasaye ma ok wan wawegi ema bed jang'ad bura mar chunje duto kaachiel kod paro kod timbe. Wach mane wago erokamano en ni Nyasaye ema ng'ado bura mar dhano. Wach mane wago erokamano en Nyasaye ema ong'eyo chuny dhano kaachiel kod dhano. Koro watieko tich ang'wen niya, ni e thuolo ma wach odonjo Nineve olokore, to gino wang'o e Jona. Gimomiyo e Jona wang' en nikech odhi neno ng'at ma miriambo, to miriambo nodhi bedo en niya, nowacho wach to dhano nolokore, to kata kamano en dinego ni nokogomb dhano olokore. Wach mang'ere kendo wach mok donj kabisa. Erokamano Jona 4:4 kanyo penjo mit ahinya kanyo. Nyasaye bende koro nopenjo Jona. To Nyasaye nopenje niya, bende paro ni ber kikecho kamano. Ber kikecho kamano. Tin janabi mar Nyasaye. Tikecho. Bende ber. Ne penjo nyaka ni penjri ya ne. Boma man kod yore ariyo. Jalo ma boma man kod ariyo. Wacho ni Jona nenore ni koro ne kod chandruok moloyo kata kaka nowinjore obed. Nineve ne en kama rach miwuoro. Kata kamano e sigand Jona Nineve ne ok nenre ka gin ema ne gin kod chandruok. Ne giwinjo ote kendo piyo nono ne gilokore. Jona mane en jater ote nenore ni ema ne obedo kar ng'ikruok kata yomyom e sigand ter ote ni. E sigana ni Nyasaye ne manyo janabi mane ok oikore mar tero ote ni nikech nong'eyo ni Jona ne dwarore mondo odhi e wuodh tero ote Nineve, nikech jo-Nineve ne dwaro ahinya mondo winj ote mar jaote ni jo-Nineve ka ne dwaro mondo winj anena wach mar jaote. Jayalo ka koro bom man kod yore ariyo ma iwuoyo kuom Nineve. Yes, ang'o ma bende koro yore ariyogi nyisowa, yore ariyogi mage ma bende koro ilose kae. Erokamano ahinya. Wanwang'o e second paragraph ko jandiko wacho ni sigana ni Nyasaye ne manyo janabi mane ok oikore mar tero ote ni nikech nong'eyo ni
Jona ne dwarore mondo odhi e wuoth tero ote Nineve, nikech jo Nineve ne dwaro ahinya mondo owinj ote mar jaoteni. Akel biri winjo wach moro, yani jo Nineve oikre mar rwang'o ote, to Jona oringo odhi e piny mar Tarshish. Akel winjo gino. Gimomiyo Jona ringo en nikech ne ofwenyo chien kacha ni jogo gin jok matimo nade ma wigi tek. Omiyo boma ni man kod yor ariyo ni en boma ma Nyasaye noseiko mondo oganda otim nade owinje wach Nyasaye. Mano manwang'o iye kanyo. Wach mar ariyo, Nyasaye noluongo Jona mondo mi odhi Nineve, nikech Jona ne nyaka bed ni ne pok okawo thuolo mare malach koparo kuom tudruok mare gi jo Asuria, kane pok otimo luongni. Nyaka bed ni ong'eyo ni ne ok oherogi, to ne ok ong'eyo ni ne ok odwargi marom nade. Omiyo wanwang'o ka Jadik Lesson penjo wach moro e wach mogik owacho niya, en thuolo marom nade ma ikawo e tich mar reso joma moko? En thuolo marom nade mikawo kuom reso joma otimo nade joma moko? E weche mag chuny, ere kaka kit tich ma kama telonwa mondo mi wayud yweyo madira mayudore kuom Yesu. Omiyo boma ni noyudo yweyo kuom Yesu nikech Jona notimo nade? Noringo dhi kanyo. Jona bende ne onge chopo e piny mar Nineve, ne dako nwang'o yweyo nikech yweyo nokonyal nwang'e kata kuom rech. Yweyo nonwang'o mana kuom Yesu. Yweyo nokonyal nwang'e nam. Yweyo nonwang'o mana kuom Yesu. Omiyo Nyasaye nochune mondo ywe. Koro Jadik Lesson penjo niya, en thuolo marom nade ma ikawo e tich mar reso joma moko? E weche mag chuny, ere kaka kit tich ma kama telnwa mondo mi wayud yweyo madiere mayudo kuom Yesu. Erokamano ahinya, en puonj mamit ahinya, kendo en lesson maduong' ahinya kata jayalo bende koro yudo, nikech samoro nyalo jayalo kaka un jayalo, samoro nyalo bende oluongi idwa dhi yalo kamoro, iwinjo ka gimoro bende nyisi ni tema ng'o, idwa dhi yalo kamoro, to kamoro be gado ne bende dhi. Iyudo ka samoro ikawo barupa re iketo, aseng'eyo no ka kanisa ni duong' moro ni tin, moro be tin, adhi maduong' ni asa utimo nade we matin. Ama garo king'eyo ni seche moko matin ni Nyasaye nosechiko tiro oganda moko madhi bende dhi, ama ni ipango mondo idhi kamoro to yore mag wuoth okethore ni e kor yo, mi deko miwach ni warawe kanisa mantie around kae, tiyudo thuolo mar yalo, tiyudo kare kae mani Nyasaye bende dwaro mondo koro ichopo giko mar lesson marwa, kendo erokamano ahinya. Wan gi jayalo Dickson odi wuon ponono ni penjo moro amora nitiere kata gimoro ma bende omedo ne mikadho piny kanyo biro yudo mondo ipenjane na penjo kod medo ma samoro bende koro intiere godo ema bende wantiere kanyo. Jayalo nyalo tiekonwa kodana. Olam Nyasaye, wagoni ni erokamano nikech ber, erokamano kuom wuoroni, wafwenyo weche madongo kuom Jona. Ka Jona dwaro yweyo to yweyo wanwang'o mana kuomi. Mi erokamano kuom weche madongo osipna mwafwenyo kawuono. Bed Nyasaye kwanwa bed ni tin nikech openj maler gi Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Erokamano ahinya. Koro joma nyien wabiro ng'eyo wach mar yweyo mogik. Yweyo mogik wabiro ma lesson mogik, mane puonj mogik, wabiro ng'eyo yweyo mogik. Ni kod yweyo mogik ang'o bende boloso kete mana Lolwe ti. Pod wadhi nyime kanyo gi wende ariyo kae, kaduogo to wadhi mi koro wende go nyaka ang' dhi ote mag med mana donja mi kae kod Crown Minister Sauti gi Kombewa Central Choir mowero Awuoro, ang'o ma bende giwuoro kete kanyo gibiro winjo e yo makare. Rech masani.